lines in the process of Senate. Oyawre nyakura mgajwang' en tarik 2 dwe mar 10 2024 en gino marani chiwo makare aka thuolni marwa kecheno ni mar mbaka romo kinyi ni sebedo kanyo gi twak mabende ne ing'e wechego motenre kod le mag bunge garita margi kitai kanyo gi Joyce Oduor kochakre sani ma en saa 3 nyaka ang' saa 5 mar odiochieng' antiere kodi kae chendo ni mar mbaka romo kamodwa twak nyakura mgajwang' wechego mag siasa nyoro nwaneno kano pedhi e od bura twak bende koro geto thicho okongel chatand piny Kenya Rigathi Gachagua ya PCN twak be no sirgi jod bura Tandahouo ya modhuro moyo 300 wadwa winjo ni to bende odhi tony to po ne onyalo tony to dhibedo nade antiere ka gi welo ariyo kama oting'o Mesha Kodede ma en janon siasa kaachiel gi Gad Aguko ma bende en okil nyakoro mgajwang' kaka pile oroko pachi live mar ote machuo kari adeka uchenono ka bende wantiere live Ramogi TV Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube machiegni nyinga Lydia Okeyo oyawre uru Ochio nade? Ochio maber. Amiyo thuolo mar moso nyikwara mo kapok wachako Gad. Gada jokaramogi nyikwara mogi amosu kendo warwako wechenro ni. Ero kama. Mesha Kichio. Achio maber Lydia. An mendaru. Amen. Neno ka siasa yambe kudho. Aya moto kudho siasa ma Kenya kamano. En kata ma korumo to machielo donja. Ni yamo musiko. Ok walenga. Ne waneno jaod bura ma Kibwezi no pedho no kanyo mutuse no pedho kanyo twak e od bura kata chik paro moro mar chik ma bende koro geto thicho oko Gachagua ya PC neno kit weche mano pangi kotiyo koda ka weche gomotenre kod tiaritha gi pesa piny owacho kaachiel kod mago motenre kod bedo ni eno wuoyo mane wi Mrema okodwa ni mondo wuoyo wi oganda mamoko king'yo paro gite nyaka omenda moko moket ne kao chendo mag piny owacho manonjo bed ne timia pa moro chiko dhi kare moro mar ohala king'yo gik mano pedne gite be pano nyalo tony chak kodi Mesha. Erokamano Lydia. Nitiere gik mang'eny manyo jo Kenya oneno kacha nikech nyoro ema koro nyo wanyalo wacho ni is the official day ma koro wanyalo wuoye gini with authority nikech the notice of motion osetere National Assembly kendo koro document no en mar National Assembly chakre nyoro sama nyo kete ma speaker osewuoye kendo jal machwalo wach ni bende nyo wuoye elela kendo ayanga. Gima lich en ni jo Kenya nyaka koro rit mondo ne ni en gi neno machal nade kuom weche 10 manyo wacho ni odhi wuoye matut ka ang'o pedho gini ayanga ewi weche 10 go en gi neno machalo nade to en gi evidence kata ranyisi siemo ni gik mowacho go en adieri e yo maromo nade ka wang'iye process mar thicho oko mar office jatend piny Kenya Migosi Rigathi Gachagua process mora mar thicho oko ng'at man jalno mani office no en political process kata en process ma idhiro kisiasa ahinya to kata obedo ni dhire kisiasa to nitiere chike moketi matayo process abilano so esechegi e National Assembly wang'eyo ni ng'enyne en weche siasa to kochopo e Senate kopono chopo to koro gibro chako ng'iyo evidence kata ratiro mantie kuom weche mowachi momiyo ochore ka so esechegi to pod wabro neno siasa mang'eny e National Assembly omiyo ka gik ma en godo ma oteno godo weche ne 10 manyo wacho ka gin evidence makare kata ranyisi ma nyiso ni gik mowacho go negi adieri moro eigi to wabro fwenyo gi e Senate sechegi to pod gin ng'enyne pod en weche ma oten gi siasa mang'eny. The process is still political. Gad no kacha ne wachore ni nentiere rumor mano obedo gi Gachagua gi okinde mage ogeno mondo mikoro en bende ogwere onano ka okodhe dhia kamano iparo ni en paro mage monyachwale doho mondo mi ogengo wach ni mondo kik thicho ke PC. Paro monyalo chwale doho nyalo bedo kaka evidence gindi no yudi most kaka evidence kata gik mokel ma support petition gi kino yudi nikech iyudo ka mheshimiwa manokelo motion ondiko maber ni nitiere pesa makama
mokwongo wach pesa no en gima very emotional. Maparo ni mane gimomiyo ji nie wach mar motion ni to gi wach mar Murima. Koro iyudo ni weche pesa gi ma gima nyalo konyo e doho. Nikech kaka okel evidence ni iyudo ka ok ober, ok orome threshold monego bed ni kele godo. Kata mana in kawuono, kata mana sirkal ok onego bed ni dhi e bank account ni monge ni kawuono no chuli pesa di to pesa ni gole. Mano no roch ratiche. Nikech iyudo ka mbunge ni ema wacho magi. To onge court order mora mo attach manyiso kaka no request ma oyudo statements gi eki. Manyiso ni idhi wach ni magi ne illegally acquired evidence. Manyiso ni trial process ne note ne obedo supported gi evidence ma ok ber ka to koro kanyo do nyalo konye godo. Lakini gi e bunge ka to kaka process jo kete bunge ka en ni gini nyaka odhi okale bunge. Nikech kaka katiba wacho en ni kata mana hearing ok onego bed ni miye gi bunge. Hearing ne onego bed gi e Senate, committee members ka ji apaga chiel ka onego bed ni luonge mobiro gi okinde. Tineno kaka National Assembly timo gini, gitemo seal loopholes te machieng moro nyalo dhi tete agodo ni noko yudo hakine e National Assembly. Emomi winjo ka giwacho ni namba 1 giketo public participation. Pile kitimo kata mana mar kaka mano tim mag governors ka nokiwinjo kuluong public participation anywhere. Bang mano tichake miye hearing mabe katiba ok oketo. Kore kitimo voting kore kitere. Manyiso ni National Assembly timo juu chini mondo gine ni motion ni gin by the time ma 2/3 ogone kura to gin gitimo gimora mora ma gitieko loophole mora ma katiba ne nyalo kelo kata ywak mora mano nyalo bedogo koro giande over ne Senate. Odedere kaka siasa dhi chalo kae waneno ka na winjo kwacho kacha ni han bende an mana dichuo also a man Jako in king'iya to en gi confidence moro iparo ni onyalo dhi timo ang'o bang' mae po nono ni gini odhi makoro thiche okia pisi kaka Chagwa. Erokamano Lydia, mokwongo osetone down. Nitie kinde moko chien kacha manyocha pod gini en vumi kata huma moro ne wuok kendo landore oko kanyo ni dipo ka jood bura ma National Assembly maduong' othicho oko kata okelo motion mar thicho oko Rigathi to sechego ema kano osefwenyo ni gima chal kama dhi nyime ema noringo dhi e ir jopiny etie Murima kacha kanyo emosebet kodake mondo jogo osire motegno makata ka gigi timore kisiasa mana kaka owadwa nowacho National Assembly pod en purely political emomiyo samwa wueni pod ok wadhi neno kata ka gidonje evidence kama tut pod gina mbaka migoyo to tok mano gibro choro nego Senate em wanyalo ng'iye kan evidence go nitie moromo kata okoromo to samwa wueni pod gini te en very political but osetone down nikech kanyo ineno twakne gi jofwambo e ndalo ariyo machien nyo aneno ka ochal ng'ama duogo piny kisiasa chako manyo strategies mamoko monyalo geng'o go gini kisiasa nyo se ng'eyo ni gini dhi nyime kendo onge dok chien omiyo nyo wacho ni en gimonyalo timo onge ka giamua ni gidhi kode yo ma gidhi kode no gima dang'o time mano nyiso ni e yo mar siasa oseng'e ni gini dhi nyime kendo onge dok chien kisiasa koro chal ni en ng'ama opondo manyo strategies mamoko mamago nyalo bedo ni samoro en kata go kindene moko mokano kamoro mang'iyo gini step by step kendo ng'iyo yo minyalo ng'adgo gini either gi e Senate kata gi e court kuonde ng'ado bura mag piny so kapimo to kane ka en kit ng'ama waseng'eyo Gachagua wate wang'eye ok apar ni en ng'ama kawo gik moko konindo obro gore either politically to kata mana legally odhi temo gimora mora monyalo nikech ong'e consequences mantie ka obedo impeached ang'e ni en gi okinde mabeyo kendo osenyise ni kiwe gini modhi mobedo impeached to otieko karia ni te mar siasa ok ichak ichung' kendo to siasa ok mit ka in igoye agwane jomoko ok inyal chung' ni sheria otami afadhali bed ni ok ichung' nikech ine miamua kendi ni an ok adwa chung' but kik bede ni ok ichung' ni chik otami koro in jomoko ema nyaka isir ka chik osetami ma in ok inyal chung'
to mai nyaka duol minyalo konyogo jomoko mondo oyud kom, nikech after all iwacho negi kaka ng'a. Kata kopo ni koro idwa tero ng'ato e Murimano, itere kaka ng'ato, in ionge, ok inyal chung'. Inyalo mana tera Murima mi manyna ombulu, ka in gi authority kata chik oyieni, imbe nyalo chung' miyud ombulu. Erokamano. Gada ng'oma Gachagua nyatimo sani, ponono ni owach ni Senate bende koro dhi magini okadhi e doho, owinjo bende otimo nang'o, nikech par ni sani ponono ni en bende opedho kita neno moko kata evidence. Ere kaka odhi bedo kae? Gima dhi mbele gi e doho en ni en owuon osetero motion mar temo chungo mondo kik bunge dhi mbele gi debate gigi. To Madoho notamore. Madoho nokotamore, nowacho mana ni gie sechego ne pok ochakore. Koro nomi ji timelines maparo onego bed ni gidok e court tarik 8. To kineno kaka proceedings gi ringo mar gigi te, ineno kata by tarik 8 no dhi yudo kapok ogole oko. Koro gie sechego emonyalo dhi kono court ni nabiro kae chon to nukona ni amonda ahinya. Koro sani kopo ni ok ochungo gini to kes na mana file chate. Gini dhi kal ma kes no chal kayamo. Koro kuyie to kungu chunge mondo winj kes na kae to kore ka wadhi gima ubro amua kore kwa nene be gidhi mbele gi winjo proceedings kata ok gidhi. To kaka wang'eyo do ma Kenya ka, by the time ma High Court dhi miye duoko, chungo to inyalo dhi chungnego. Kendo mano to nitiere possibility ma malo kaluwore gi inyalo chung gole oko. Inyalo chung parliament dhi mbele gi debate ni mondo kik gole oko nyaka winj case ni, nikech en haki ni sasa mi file case mondo kungu mi chance ma in be winji mondo koto amua kore ka gik moko dhi mbele. Koda ini ng'ama rach manade kod ng'ama ber, lakini nyaka kungu winji. Makone ka nitiere gimoro manyalo timore kapok owinji to gine ma court dhi chungo. Koro nitiere possibility ni court nyalo dhi chungo mondo kik proceedings mag gole oko gi dhi mbele nyaka chieng' winj case ni. To king'ene bang' mano bende jobunge be dhi appeal e Court of Appeal. Ma gikone wadhi dhi e Supreme Court. Tineno ka mano dhi terwa e period mabor. Wadek chopo kata mana higa manyien. To higa manyien kaka siasa gik moko timore, wang'e maber ni alignments manyien nyalo bedo ka. Samoro jatend piny be nyalo dhi wacho ni nikech aneno ka nyalo dhi asara ka walalo Murima, we waduogi wabed piny wawuo kodi, lakini koro ibed ng'ama discipline, nikech embe koro ing'eni otese manogol ka gi evidence kaka motion wacho cha. Ebo oseneno kuonde ma makosa ni nitie, to oseneno ka ji mang'eny kabisa support mondo gole. Makoro gi e kinde ka ebo nyalo temo matek mondo wuo gi jogi mondo dog piny ma wach ni be rumo. Koro nyalo wuoyo gi jood bura koso jomagi. Onyalo wuoyo gi jood bura seche ma kes dhi mbele cha. Ma be yud ka weche dugo kwe. Masa makori brogo mbulu to jogi koro nyago ni kodhi. Makata koro mbulu no ok goye, nyalo yudo ka gini nyalo bedo gi drone. Ng'ama nong'eyo ni jakom ne nyalo tiyo gi ker masani. Siasa en gima josiasa okawe ni an interest. Gima dhi kelo kwe ne chunye owuon, ok ne ng'ata. Kaeto bende gini kwa wawe ma odhi mbele kama odhi kelo instability mang'eny ne Kenya kaka piny. Emomiyo ineno kata ka migosi Raila Odinga ebe ka noneno ka jo Gen Z ne tero gini kamarach manok dhi bedo gi Kenya, to noyie ni mondo dhi oti gi joge. Makata mana koro migosi Gachagua embe odhi neno ka gini odhi obedo maliet, to dhi kelo pogruok mang'eny, nikech ene mano chako pogruok ni ma mondo nyaka gik moko dhi mbele Kenya, nyaka ene mango duogi to nend piny mondo Kenya osudi ma ji chope yiero manyien. Odede winjo ka Gado wacho kanyo ni onyalo dok chien mogo mbaka gi jood bura, ma jood bura lok pachgi ma koro chak dhi kago ombulu to koro goni mondo dong'i apisi. To kirango gi wang' jasiasa, in janon siasa wapacho ka ineno Camille Odhiambo mano jaleg kweth ma no ke od bura. No wacho ni kiguza Raila to wanbe waguza Mlima. Ne gisewuok wacho ni ogonyo joge ge mondo bode koro ogosei kendo gisir golo Gachagua apisi. Ing'eyo ka bendi alora mar God Kenya kamoting'o Kimani Ichung'wa gini no wuok mora ahinya kata od bura nyoro mochungo malo kendo ochalo ng'amo siko nyera umor gi wach makama. Bi paro ni josiasa wa masane king'iyo gin tiere kod nyalo maloko pachi kama gino segi Kenya kasane. Erokamano Lydia. The truth kata dieri makende ni josiasa mane od burano ok gin weg gini.
omiyo gin gionge paro madigiloki kata madigichung'ie gin paro moro amora madigiloki kata magichung'ie to gionge go mane adieri kata be chieng' moro abiro dhi e od bura I hope ni ok obi chalo kamano to sama wawuoyeni to jowa me od bura ka onge pachgi moro e gini en e kind William Ruto gi DP Gachagua so nitiere i od burano jok ma chwalo pach William Ruto to gi jok ma chwalo pach Rigathi Gachagua koro ng'ama onego lok pach en William Ruto kae to paro me iod cha lokore aloka kata ng'ama onego lok pache machielo en Rigathi Gachagua kae to paro moro lokore e iye kuno maybe by extension wanyalo na wacho ni nitie kweth moro koro kaka magwa ma owuok e Azimio gi ODM gin bende ginyalo bedo gi pachgi moro en nani pachgi ok opogore gi par ariyogi pachgi either ungo paro achiel either giungo paro mar William Ruto kata paro mar Rigathi Gachagua to gin gi ability mar ketho gini nikech numbers ma gin go ginyalo amua ni gichung' oko to chung' oko ma ok gi participate bende chalo ni gi participate kod Rigathi Gachagua participate bende nyiso ni gi participate either for yes or for no ma pod fall kuom Gachagua kata kuom William Ruto so by wanyalo wacho gik moko te to para achiel kende ma important sani William Ruto para ng'we wach ni mano kende paro ma important koro mano ende momiyo na wacho ni gini ogima yot tieko malich momiyo na wacho ni gini ogima yot tieko malich mana kaka chon kineno kaka mheshimiwa Millie Mabona gini kata mana Sanjo masani waziri no wacho ni and the last thing monyalo time ngimane en tiyo gi migosi William Ruto to sani en kanyo maybe any last thing no to gimomiyo en kanyo en nikech migosi William Ruto nowuoge migosi Raila Odinga to kweth gite odhi owinjore manyiso ni imagine kose bebni kamae ne Gachagua modhi monindo piny to dhi manyo jatende to kore jatelo akwa ng'wono to gi odiochieng' achiel tidhi winjo ka owacho ni mane wuoda osebiro kwa ng'wono koro wang'won ne uru nyathini kokoso ting'wono ne to nyithindgi te kendo koro chakruak arwaka mamane kaka gini nyalo rumo koro mgajiwa mano en twak mabendo adhi go mbele en dakika 33 bang' saa 3 mar odiochieng' chenro kata mar okinyi chenro en mbako romo pod wang'iyo twak mano motenore kod golo okiapisi jalotenda piny Kenya Rigathi Gachagua twak mano opedhi od bura odiochieng' no manyoro gi ja od bura mano Makibwezi Mutuse Mwengi mabende en ja od bura mokwongo e od bura ne ken ng'ama ong'ere ahinya omiyo ma en twak mwadhi go mbele kata ma wakawo yo matin waduogo kikidhi mabor ya koro mgajuang pani pod wanya tude kodi lai en aria deka ochano no kabende wanchire live Facebook Ramogi TV ke mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kikidhi mabor So far, umefikiria kenye utafanya ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. This deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding because it's likely that as the US and the rest of the markets lead in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital.
Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa, you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndo enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jothurwa be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. I love you, Kunal. An benda eri seher. Alam joka luora hinya. Enango dida. An kare, onge gimora mora marach koda. In kawuono kidwa fula, irmama gi baba kai. Idane mona bodra kai nango. Enango momiyo in nikele ira. To bende enango momiyo in nitangona lek mang'enya hinya kan kode. Mayudi chieng' mokwongo mana ero ng'ato. Ahere. Machiegni kendo nyakoro mgajong edo kamano kuom medo kete mana kera mogi TV twak en mbaka oromo kinyi makawuon tarik 2 dwe mar 10 2024 pod watwak ewi mago motenre kod thicho oko jalo jatend piny Kenya ya PC Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro nwaneno ka Mutuse Mwengi ma en jaod bura ma Kibwezi, jaod bura mokwongo mabende no yiere kuom thuolo mokwongo
kar chung' od bura ma Kibwezi Mutuse nopedho paro e od bura mano mathicho oko Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya. Mae twak wan go okinyi ma kawuono pod antie kod Wenda Mesha Kudede man janon siasa kaachiel kod Gada Guko ma en okil machiegni uru kendo nyadichiel. Mesha chal ni nitiere gima duong' molo ma wang' neno e wachni. Yes. Weche to ng'eny ma jopiny ok nyal ng'eyo, jood burago ong'eyo moko, to moko bende ong'eye gi executive, the president gi timne. Nyi winjo seche manyo Mwenge Mutuse osetieko submission ne notice of motion ka jatend kweth mang'eny e od bura Kimani Ichung'wah go chalo jok mago mbaka e mbele kamera ka giwacho ni ing'eyo nitie gima ng'eyo mang'eny ing'eyo. So mano nyalo nyiso jokenya nitie gik mang'eny ma opondo ne jopiny Kenya, to gik moko be nitie ma ok nyal pondo. Achiel kuom gik ma ok nyal pondo en ni ok wanyal expect much from jood bura ni mondo dhi obed gi a very rigorous debate ma jomoko lo jowetegi gi mbaka makal koni kata ma vote jok madhi kanyogo jood bura ma wan go kendo many parliament in Africa ong'ere ni kapok ne ondik gini e kalatas wach mar thicho oko nitie jok manoseng'e ni gidhigo yes to nito jok moko be noseng'e ni gin gidhigo no. Koro ok lich gimidhi wacho ne ka ichung' kanyo gin gisebiro gi vote gi mar yes kata vote gi mar no. So kik wa expect much, but gima jo Kenya nyalo expect ni e weche apar mane Mwenge Mutuse okelo ka wang'eye ni ang'o gini manie bwo wechego mopondo ma jo Kenya ne seche moko ok ong'eyo. But kisiasa king'iyo gini politically to ok ane pogruok e kind William Ruto gi Rigathi Gachagua. Jogi chalre te nikech Rigathi be ok ochako go mbaka mar Murima sani. Rigathi, according to me, Rigathi ne Ruto, President William Ruto noyiero ne weche ariyo. To weche ariyo mano yiere ne mondo bed jalup jatend piny Kenya go weche mabe omi igole sani. Mokwongo noyiere nikech ong'ama ofuwo manyalo timo gik moko to ok obwogi ni gini dhi keta kama rach kata dhi keto ofis mantie kama rach. That is what he is. Emomiyo nonyalo yanyo Uhuru ko Uhuru ne ker to ok obwogi. Mage gik mane William Ruto dwaro kuome. To the same reason emomiyo igole sani nikech ok obwogi to neno ka sirikal dhi kama rach kendo gini njawo nying sirikal to ok obwogi. Koro gima nomiyo dware to emomiyo igole. Namba ariyo, gima nomiyo okel Rigathi Gachagua momiyo Ruto nokele. Ruto nokele nikech en ng'ama deeply tribal. To deeply tribal no ne tiyo e yo makare ne migosi William Ruto e seche ka. Emomiyo nonyalo golo jo Murima te kuom Uhuru to keto kuom Ruto nikech en deeply tribal to mano tiyo kaka glue momako gigo mondo gibed kore. To sani the same thing emomiyo igole nikech en deeply tribal to gino ketho sirikal nikech sirikal sani koro dwa ni mondo ji te owinj mayom kata obed one sirikal kagima sirikal is caring for everyone, especially bang Gen Zs. To en pod odhi nyime gi deeply tribal. So ana summarize ni gik moko ariyo manomiyo kete kanyo e gik moko ariyo momiyo igole. Idia we abed kanyo kaso ambe ntiere gimoro mokondo madhi wuoye mbele. Ntiere gima wacho ni e historia king'iyo mos ntiere gima kisungu wacho ni every president needs a son of a bitch. Ker ka ker dwaro ng'at moro ma wiye ombachni. To king'iyo kata mana Kenya ka iyudo ka gini osetimore. To ntiere sama kisetieko tiji to nyaka idhi. Gima nomiyo yiega. Gima nomiyo keti kanyo nyaka idhi. King'iyo Migosi Uhuru Kenyatta ntiere ng'ato manokawe tim Martha Karua ok adwa luongo nying ng'ano. To ng'ano no rise ranks piyo. Obedo bunge ndalo matin to sedonje senate mar county moro ma serious to donjo governor. To koro kodonjo governor to gi realize ni osetieko tije. Sani oyweyo. Kaeto kata mana Jakom embe ne en gi ng'ate moro en mane ng'ate no nosenindo. Koro en anyalo taje Jakoyo. Gimoro amora mane Jakom ne dwa wacho. Ka ne en gimoro mong'eni mae to dhi kelo controversy. Jakoyo mane wache. Masasa makata no fail ni ntiere gimoro ma sirikal dwa timone marach. Jakoyo mane winjo ka wuoyo. Gigi tiyudo ka ene mano ng'eyo. Koro gigi osetimore kaka koro sani
role mar deputy president ne orumo. Koro we akoni gimomiyo gima nakoni ni antiere gimoro ma maybe wang' ok nene or japiny ma kawaida ok nene, lakini en ei motion ni. Nyoro kane fuato bunge ni winjo ka jatend kweth mang'eny nyaka jatend kweth matin. Nege wacho gimoro ni wach bandera moro manyaka bed half. Akendi be nuwinje. Nuwinjo wach bandera no. Kasto nochako wacho ni nentiere ji adek manopang ni ne nyalo dhi neno jawar. To ji adek gi achiel mokapar kaki katiba ne dhi affect process. Emomiyo sama wa discuss ni to eto nyalo konyore nang'o or eto go lweny mane. Nyaka winj wach mano wache bunge cha nikech mondo jatend kweth mang'eny wach gimore bunge madhi gi ngima mar ker gino ntiere kaka giseng'eye. To kendo mondo chako wachi madhi gi ngima mar ji ariyo mabe ji ariyo gi machielo ing'eni affect katiba. Kwa ng'iyo article 43, 44 gi 45 ochiwo hierarchy ni ka ker onge to ng'ama kawe. To ka ng'ama kawe no onge immediate no to ng'a kendo makawe. To gino nego bed ni gi serve period maromo nade. Lakini ka ji adek go te onge to nego bed no dhi kanye. Koro ka ng'iyo list cha kaka ne wacho ni bandera ne onego bed ni fuyo nus by March 2025 higa manyien. Ne yudo ka jogi ntiere kwan moro manogo mang'ama no onego bed ni koro dhi kawo gini ne dhi mana bedo kacha ndalo 60 titimo yiero manyien. To kiwinjo kikete ndalo 60 titimo yiero manyien, gima wang'eyo shida mwasebedo godo ka are yiero mokalo sani koro higni 2 en ni waonge gi IBC. To ng'ama ne dhi timo yiero manyien ni ka ng'ama ni kacha cha onego bed mana ni hold position ni 60 days. Koro mae e gimi neno komiyo wabunge nogo gicha 291 tidwaro mana karibu 230 kende. Wachalo jok ma act designated survivor in Kenya. Mesha Ruto winjo timango na neno kanyoro ne gibago lamo jo thur Rigathi ho bago lamo nyaka kuonde miuse kuonde mitime ohala kendo giwacho ni ginyiso Ruto ni in kane isandi to ne onge ng'ama wuok mowacho ni koro thichi oko to in sani sesando nyathio namba 1 namba 2 kendo koro idwa gole to kata gimiwache onge ere duond Ruto ka winjo tim nang'o e sechegi to ling ne ulang'o gima paro en ni kadeber sani to koro chal kagima it is too late nikech document ni osedhi nyaka National Assembly kendo koro en gima jopiny neno te. Kadeber to Ruto nonengo luong parliamentary group meeting mondo giwinjre kaka joduond bura mar jo Kenya Kwanza giwach kendgi gigo mbaka ei giwegi ging'i ane ni to gik mantiere iye ka mwawacho gi gin gik minyalo losi koso gisedhi beyond loso. To kopogore gi mano to ne ginyalo miyo Migosi Rigathi bende thuolo kaka joduond bura jood bura mar Kenya Kwanza to giwuo kendgi ni jatelo ang'o marach ang'o mineno ka timore mok ber nikech gik ma koro wawinjo kata mwaneno ka giwacho gi chacho it jopiny kichung kama antie to okane sincerity from both sides koni kata kocha kech sama ng'ato sani kor kadwa nyisowa kaka Rigathi obaro wang'yo kadhi otende kia ong'iewo gigi all this were happening ne ok giwachnwa sama ne gigo mbaka konchiel ka gin kendgi. Rigathi bende okasowa koni ni en truthful man to truthful man ni ne ok onyisowa wachadani nyaka jakenya machielo kowacho wachadani to kata sani pod kipenje gi jofwambo wachadani to wacho ni en wachadani okia to gima chalo wachadani nyaka ne bet discussed e cabinet to cabinet no obete pile kwani nonindo chieng' mani discuss wachadani e class so ng'ani ok truthful man kako wacho ne jini so an kama bete both sides wuondowa kata William Ruto ok ng'ama ber as such to gima neno en ni wan gi wenge ariyo maramowa to wayudo opportunity mar thiedho achiel ang' wagwe no nade ere kaka dang' watamre thiedho ka an gi wenge ariyo to daktari nyisa ni ama to wanyalo thiedho sani to moro ni to nyaka wateri surgery 2027 mondo walos ni godo onen maber
ere kaka dang' akwer daktari ni an wengena gi idha ithiedho gi te kata iwegi te. Mane kama e gima neno. Wathiedhuru mwayudo kinyalo thiedh sani. Kopo ni en rigiji ne wang' wanyalo thiedho sani. To jowa odhi othiedha thiedha mondo jo Kenya otim tathni gachiel modong' ka chendo ni kogik 2027 wadhi e surgery mondo watiekre gi tuo wang'. Gad, ponono ni sani wawuondre ni Rigathi Gachagua nikech awinjo ka dede wacho kacha ni kopono resign kata ko ogwe tao to nitie kaka dhi loko weche kanyo to be korito mondo migoli okochako chung kendo. Ponono resign ang'a dhi timore ka? Kopono resign to koro motion neno ok dhi kata bedo debated. Nikech nwa debate mondo wagoli to koro ionge position. Koro ko resign to en uwuoka ma wach mar debate ne ni orumo. Kere ma koro chak nominate ng'at machielo to kose nominate ng'at machielo to ng'ama nominate ni bedo submitted e bunge approve within 6 days to jisuda mbele. To na winjo ko wacho ni en ne koketore office okonya wuok jopiny emno kete mano ologodag. Mano notemo wacho ni en be okodhi wuoka en be nyaka ang' ogol lwenjene. Koro lwenjene mane wawacho mag court ka. Koro ing'eni lwenjene mag court ineno ka already sani en e court gi kes mokwongo. Koro court ni nyalo dhi wacho ni to sani notemo mana chungo ni gini obed debated kata kik obed debated. To ma en lweny midhi goyo nyaka Supreme Court. An kaka ng'i cases ma Kenya sana mag siasa gi en idhi goyo nyaka Supreme Court. Maybe wadhi bedo gi judgment chon kata mana very late kaka next year. To kose gik next year no awi marach ni koto wacho ni debate ni odhi nyime. To debate ni dhi nyime to kose dhi nyime murumo to outcome ne kendo katiba pod oyiene mondo dhi kode mbele e High Court kodhi challenge. To dhi chako challenge High Court mo chako dhi e Court of Appeal mo chako dhi e Supreme Court ka seche gi tete pod ene telo. Kore kam nyaka sama koro Supreme Court dhi ng'ado case mar ariyo cha eka koro idhi yude oko. To gi sechego idhi yudo ka en bentire gik mosetimo kaka na wacho mokwongo. Meshak isewinjo twak miwacho ni kodhi to gidhi te. Iwacho ni nitie gik manotimore kare noyier gi dichiel. Kodhi to gidhi te. Be manyalore? Dhi to ok ginyal dhi te kata nobedo noyier gi dichiel to responsibility kochopo to ng'ato ka ng'ato kawo responsibility mare nikech koponi wariwogi in the name of presidency to mano biro nyiso ni kata apise modong' moko me bad sirikal mamoko the argument will go into that space. Wabiro wacho ni parliament and parliament, wabiro wacho ni executive and executive. So ok wanyal kogike responsibility to nyaka ng'ato ka ng'ato kaw mare nikech koponi wawacho ni there is gross misconduct en kuom ng'a nyaka bed an individual. Ok wanyal wacho ni there is gross misconduct e office nikech mane kadwa wacho ni nitie gross misconduct e presidency, but sani kawa wacho gross misconduct nyaka bed ni en kuom ng'a mana kaka ji kodak e ot. Wanyalo wacho ni ka nitie gross misconduct kuom wuoro to joodno te are falling under gross misconduct. So ok ginyal dhi te nyaka ng'at achiel ema dhi. To mano bende ok nyis ni ng'ama odong' ni ng'ama ler. En mana ni kuom weche mag chike kata governance to ng'ama odong' ni bende ka nigi the same misconduct to jok moko ka bende wuoga to los motion machielo oter mana kaka do timo ka do deal gi motere mbele ne bura motere mbele ne. So sani bura ma wan godo kaka jo Kenya en buch jalup jatend piny Kenya Migosi Rigathi Gachagua. To ka nitiere jok ma bende nigi bura machal kamano kuom president marwa William Ruto to gibende gilosa alosa tichaki tera. Mano is the only circumstance ma ginyalo dhi go te. To ok ginyal dhi te e bura achiel. Ng'ato ka ng'ato nigi buche. Nyaka Ruto be chakne. Nyaka Ruto be timne mana mare. We an ba med matin. Article 45 emoketo kaka inyalo gol ker. To keto specifically kaka inyalo gol ker mo outline the entire procedure. To kose outline kore ko chako discuss position mar deputy mar ker.
to kose keto deputy mar ker to wacho kaka inyalo gol deputy mar ker through impeachment to wacho ni mano kopo ni time to tigi the exact procedure mar article 45 dine bedi ni joma ndiko katiba ne dwaro ni kigolo achiel tigolo gite dine giwacho ni how to impeach president kasto gitieko ni once the presidency is impeached nyaka deputy ne dhi or kar deputy kacha dine giwacho ni ka deputy obedo impeached ma motion odhi through to president be nyaka dhi koro mano duoka gima iwinjo ka dede wacho ka ni motions gi nyaka kel ariyo king'iyo timbe jogi kako osebedo ka ringo an aparo ni last week samane Mungatana noketo motion mar Gachagua e Senate nakono osiepena moko mamakinde nineno gini motion ni okete ka for discussion e Senate ka motion ni okete mar lemo pi tiende ni kidwa yoro pi tikungi keto tiende achiel iwinja nena otut maromo nade to kose kete kuro to ka gisewinjo kaka conversation ni dhi kaka ji wuoye tidhi neno kiketo the right motion in the right place nikech Mungatana en ng'ama osebedo wakili for over 30 years soma katiba article nok nyal chand nikech gicho ndik ma very simple and give very simple English ma nyiso ni mae ng'ama nonge gima timo nyoro kendo wachako waneno ka Dan Maanzo be ochako keto motion e Senate maiso ni embe otemo mana limo pi mondo winj gima dhi mbele to ideno ka jo Wiper to gi jo part moro machielo mar Azimio te awinjo ni tindi luongo gi ni Azimio Mobalo ineno ka gisebedo ka gi support side mar Gachagua gin ne gisewuok giwe support ODM kora aparo ni give gitemo paro ni nitiere base moro mar wabunge ma ginyalo consolidate mondo gidhi giriwre godo gi joge Gachagua nikech adier mantie kisiasa en ni sani to kogol Gachagua mowuok oko to joge gi mag Murima dhi neno ne oruma nitiere lit moro ma gidhi bedo godo e chunygi ma ng'ata mbunge moro amora ma dhi bedo ni no tek party gini most probably ok obi neno gi ka giduoge bunge to mondo mi gidhi girigen gino ka gibe an giwinjo ni nyathi gi nogol koro thuolo yudore mar tieko ng'ama notieko nyathigi idhi yudo ka gichak giduogo kaka wang'ega jogi to sama gidhi giduogo to giyudore gi jo Wiper to gi parties mamoko matindo to bende nyaka wang'iyude ja ODM moro mana kaka sani waseyudo jo UDM moko ma pod obalo nyaka wang'iyude ja ODM moro ma dhigo kura koni koro ikia ni numbers gi to dhi chopadi to numbers gi bende nyalo dhi chando jatend piny koro aparo ni mano e gima notemo wacho mondo kupuko kuon to apuko ringo bane mane gima wacho Odede erukamano aneno ka jopiny ema nigi tich matek kuom gigi te in summary sama gigi te timore nyiso ni president is occupied ng'iyo kako nyalo survive deputy president bende is occupied ng'iyo kako nengo survive politically to service delivery koro biro leo nikech kano nengo bed ni ji ariyo giriwo wigi mondo gikel dongruok ne jopiny to thuolo no te giketo wigi surviving politically nyiso ni udi manonengo ger ka ok biger e wang' sa mondo mi gibed piny to solve the puzzle manie model mar the new funding model mar university ok bitimore nikech ng'ato ka ng'ato ng'iyo kako dwa survive loso kuonde ma nitie ng'ikruok kaka sani wago mbaka maduong' wuok e NHIF kwa dhi SHA, SHIF and all that seche moko gigi ok biti nikech jotend migepe ka bende ng'iyo ji ariyo gi mondo provide leadership at the policy level a cabinet to ka ji ariyo monengo provide leadership gi direction bende are busy in some corners nyiso ni kata mana jotend migepe gi moko kuom gi bro bedo gi temptation mar tiyo godo politically mondo giyud konyruok koro jopiny onengo ong'i matut ni gini ok en gima onengo bed ni morowa ahinya maybe kata ka ok ahero Rigathi in kata kihero William Ruto kata ka ok ihero William Ruto gini ok onengo bed there is no win for us waonge win kaka jopiny e gini either way Rigathi odong Rigathi odhi wan waonge win e tabu gini jopiny gin mana maka joka ka ema nigi win kata loss to wana gi tapu wa makawaida cha mane gima onengo bed ni koro jopiny ng'eyo an kaka
either supporter mar William Ruto kata supporter mar Rigathi, onge win for me egino. Ibende onge loss for you in any way. Wan wabro rito ni mondo wadhi osiptal wang'iyane ka SHA tiyo to wayudo ka ok ti. We have a loss either way. Nitie kijandwa mose report university rito mondo disbursement otim, not him the first disbursement a few students no yudo modong te pok oyudo. Kapod waketo ji ariyogi washangilia wa support mondo whoever can win or win, our loss is getting bigger. Loss marwa medo bedo maduong nikech the next minute ibiro yudo ka nyathi cha onge kata gima cham e university. Ai to duogo dala. Yeah. Koram Gajwang winjo kanyo ni tabu pod gin mana maka ka bende singa bende kotwak maka gidhi mbele ntula bende koacha kwa kaoyo machielo ichino ni mar mbakoro medkete mana kera Mogi TV panika kapile podwa getori do pachika chang na somgi ka bende watiko twak lai mar oche machuok hari adeka uchano no ka bende wanti live Ramogi TV KE mbui mar X kachel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube boyo matin kendo kikidhi mambura. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Ango mulo kupachime nyagiera Aworo Ango mulo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV, Eod Juthu Duto. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow lotion 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long 189 down to 169. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakon Mgajwang' Chendo en mbaka oromo wadhi mbele gi goyo mbaka e wi thicho oko. Jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ya apisi en twak mbele no pedhe od bura odiochieng'no manyoro gi Mwingi Mutise abende en jaod bura ma Kibwezi pod wang'iyo ni to dhi bedo nade mbele kae. Pod antie kod wenda Meshak Odede ma en janon siasa kaachiel kod Gad Aguko ma en okil. Watemo mondo wadai twak wawinjie ni to dhi bedo nade yogo mag siasa e pacho kae. Meshak aduog giri kendo nyadichiel. Ne waneno nyoro ka igombaka kacha to jatend kweth ma thoth nowacho ni mondo dhi ong'iye arita mar jood bura mano oketo kokgi parono mar chik mar thicho Gachagua ko kae to bende oseneno chien kacha kane nentiere oganda maya e alwora Mount Kenya nyoro ne wuoyo maber ahinya e mbui kotenre kod Ndindi Nyoro man jaod bura ma Kiharu kuom thuolo mang'eny waseneno ka osiroga jatend piny Kenya William Ruto ka en bendo hige to ne onyalo bedo achiel kuom jogo mane nyalo dwaro mondo obed kol William Ruto. Kata kamano chal ni no ochung' gi chien. Winjo kacha kiwacho ni samoro ka ni chung' gi chien nyiso ni okin achiel kuom parone to bende ka ne goyo to nyiso ni hei parone nyiso ni to dhibedo ne jood bura mano ok osiro wach. Situation ma jood bura nitie en ni choices kata yiero dong' ariyo kende. So esechegi ne joneno kata jo winjo mawinjo wa jaod bura mawuondi ni en okogo yes kata okogo no, mano jaod bura mogo no to ok dwa wuok e lela no go no nikech go no chalre gi weyo mok igocho go yes bende en yes wate wang'eyo. So jaod bura mineno ka play politics mag not yes not no is basically a no guy ma onge gi chir mar wacho ni an achung' gi Rigathi ago no. Mane gima timore kanyo ma onge gi chir mar wacho kamano will walk away kaeto mondo nere ni an na onge kech na awinjo ka jood bura moko bende osechako badhore no kiano winjo nyinge list to en gino noko support gin gik magalagala moko bende ne wuoyo kuche chien e mbui kaka gin gi dich gi weche momako jopiny kaka wang' yore gi kiang'o gino means nothing to kwachiko itwa kucho tisomo nying gi ni gin giseketo sei. Koro it's very difficult trusting jood bura on this process, but gimang'e kama antie ni en weche ariyo, either in jaeno kata yes. Moko nyalo bedo jono mangoche, moko nyalo wuok e lela wacho ni ajano, moko bedo yes mangoche manyalo keto nyalo dhi keto sei margi kaeto chieng' go kura gibet maonge. Mago be gin kanyo gi ng'eny, but gima aneno maduong' ma timore ni
ng'ato kaka jaod bura ma Kiharu en ema wechegi nochakore mokwongo kuome. Kane pok obedo maliet e kind Kimani Ichung'wah ma en jatend kweth mang'eny. En manolero. En ema ne nyinge dhi nyime. To se play safe moluorore moduogo mochalo ng'ama ochung' e ng'e Rigathi. Mak mana ni ok ochung' gi chir mogoye koko ni an e ng'e Rigathi. But actions ge wacho ni en e ng'e Rigathi fully. Kaeto wache manochako nikech ma en gima koro osewuoye kata mana e kinde ma ne wechegi ochakore. Rigathi osewacho wach ni nyaka gi jofwambo kowacho ni jok moko moluoro jatende ma en President William Ruto nodhi okawo jende matindo tindo ringo go gi chopa koni mano we both know ni mago kinde mane Nditi Nyoro dhi e rambe koni gi koni kaluoro piny gi chopas gi joge William Ruto. To chal ni Nditi Nyoro samoro mana kaka iwacho ni onge gima jasiasa oluoro moingo yiero mabiro. Yiero ma jasiasa chayo en manyose kalo ni mabiro oluoro matek. Koro apani samoro dhi e ground oyudo ka Rigathi osemako ground kendo nigi sympathy mar jo ground. Koro kamoro odok. Emomiyo nyi neno ka nyo pattern moro nyo wuok. To nyo wuok ka giwacho ni wan kaka jo od bura mawuok Murang'a. Gimomiyo nyo gi insist on Murang'a ok wang'eyo but chal ni nitie gimoro nikech ok giwacha nikech nitie jo od bura mamoko ma bende wuok e alwora mar Mount Kenya ma support Rigiji. To gin nyo gi jitenga kendgi ni giwacho ni wan kaka jo od bura mawuok Murang'a. Nyiso ni nitie gimoro ma gitemo chwalo about Murang'a and Rigiji. Kato bed ni Rigiji a Nyeri. Then kuonde makoro wang'iyo to waneno ka jo Kenya samoro nengo chich ga ahinya gin gik ma nyo wawinjo kawachore kaka e seche manyo submissions moko dhi nyime e parliament. Nyo wabunge owuoyo ahinya kuom wach mar arita margi. Ok ang'e ni ging'e nang'o ma gitimo marach momiyo gibuok ni gini nyalo lal gi ngima moko kuomgi. To nyiso ni kare jok ma koro wacho ni arita margi onengo chich go. I mean, Lydia, we have to be truthful. Mana kaka Rigathi osepuonjowa all along ni wabed truthful men. Ka migosi Rigiji en ng'at ma kithicho oko to wabunge chich nyaka gi arita margi gi ngimagi. To kare Kimani Ichung'wah mane wachonwa ni wadil gi ng'ama nigi chuny marateng' kamar ogwal kata mar jachien ni. En to se survive but ng'ani nang'o igni kate ka gi campaign kanyakla. To kare otemo wachonwa nang'o ni ka ng'ani en ng'ama chal kama ofwenyo magi karang'o. So wabunge weketo wajoma ofuo ahinya at some point nikech kane ong'e ni wadil gi ng'ata bilani to all along ne ng'ani ne gin godo ka kare mae ng'ama ne gidil go Uhuru gi gik makamagi. So okapar ni wabunge are very truthful as such. Kata Rigiji bende ok en truthful kaka owachono. So wang'iya ne uru kwa dhi nyime gima dwa dhi timore to gima giwacho ni public participation mano is my last point. Achich go ni ma gin gik mag bero wang jopiny nikech wang'en kaka public participation ma Kenya chalo. Ere achiel kuomwa oko ka man gadieri ni ka udhu chiwo pachu e gini to pachu no will matter kata will change anything. Ka gin giwegi ji 290 to gimobedo nominated ma ok ng'ato nyal convince nyawadgi ei that house ma cross the floor ma wach ni an na biro kago yes but koro Lydia o convince I am voting no. Ere kaka an japiny oko ka anyalo nyise mowinji. Ok gibi winjo en bero wang'wa mondo wane ni gini wa bende pachwa nitie. But okane ka public participation will make sense. Gad jod buro luor koso bedo nade ka. Giluor lakini we akunga duoke gimoro matin. Awinjo ka owacho ni okia gimomiyo jogi koro mention mana Murang'a. An aparo ni aseng'iyo sana historia mar Kenya. Ntiere kaka od Mumbi nopogi. Od Mumbi kore od Atwara we aluong kamano. Ntiere kaka nopoge to ntiere kaka onego bed ni gikawo telo.
ker mokwongo ma Kenya ne a Kiambu. Kaeto koa Kiambu kowe telo to ke mane Moi nodonjo. To gi seche ma Moi ne nie telo, ne nitie ng'ato ni Kamodho. Not Kamodho, Matiba, Kenneth Matiba. Matiba nolaro ker sana. To seche ma nolaro ker, kane chance ne chiegni mondo telo no Murang'a. To ema ne wayudo ka Mwai Kibaki mane koro by then ne MP madonom, to koro noloko base ne ka otero Odhaya ma Nyeri mondo dhi okon joka ni en ja Nyeri, koro komne gilare kijodala. Ma nikech nochung' ema nomiyo Matiba ne ok obedo president. To bang'e to oduogo moyudo telo koro koa Nyeri. Kibaki ma Matiba Jamurang'a en ok oyudo telo throughout. Kasto bang' mano to Uhuru ochako donjo. Koro lweny mosebedo ka gore ka en ni ng'ama nonego bed ni kao deputy mar ker masani. Machiel kuom joma nyingegi noket kacha ni Ndindi Nyoro. Ma gimomiyo joka nogole ni ne pod otin e higa, to ne gin gi sigu ni Yeso tin e higa, to ong'eny gi ndalo e siasa moingo Gachagua ma kore ka ne nie tam ne mokwongo. To giko ne to nomi Gachagua ma iwacho ni ker ema ong'e kaka noyiero Gachagua. Koro bang' mano tema jogi ochako wacho. King'iyo kaka lweny ni nochako boil kama ne Dede wacho ni jogi ntiere kijana mane ringo gi ndege. Ne Ndindi Nyoro. Makata mana mabeyo dhi gi ndeke no. O kata mana Murima kende. Koro ma jogi kodhi ong'iyo to gineno ka lwenj Nyeri gi Murang'a ni ochako duogo. Koro nyaka ne ging'i kaka gidwa tieke nikech giseneno kaka Gachagua ogike en ng'ama dhi nimo. To kodhi onimo to Ndindi Nyoro ma gineno ka gihero kacha. Pod ng'at matin ma pod nigi future e siasa. Koro ma momiyo Ndindi Nyoro nodhi o consolidate jogegi ma nyaka Senator nyaka Muriugi ne mane ok dwar Gachagua mogik, sani no wacho ni gine ma gichung' kode. Gitemo protect future gi. To future gi ma gitemo protect ni wakia ni ande ni sama idhi go kura ni Ruto, sama koro ang gidhi gibedo pamoja od gi maraput bang' kosegol Gachagua. Ang ne gidhi make decision mar kao the next person now. Gidek wacho ni ng'at mane number 2 the last time. To ng'at mane number 2 the last time ne ng'awa Ndindi Nyoro. Koro wadhi yudore e situation ma idhi wach ni Ndindi Nyoro ema mondo bedi. To ko wach ni Ndindi Nyoro ema mondo bedi, tembe ng'endi pod en gi future. Nyakubed ni embe onyalo consolidate base ne moro. Koro ikete kama safe, makupo ni ene mango yiere, to dhi dok to kono Murima ni winjo. Ane makoro keta gini, to an ma uketa ni, ato na chungi nyathiwa. To jogi pod dhi winje. Koro mano e game ma jogi temo tugo ka. Agenda aduoko mano. Kaeto machielo, mar jotelo ywago gine, arita gi margini. Mae, ing'eni lidia siasa iseroga gi yore ariyo. Mudong' kaka mag pesa mag werigo. Ntiere kisera maruo gi ng'ato maber mondo oheri. To ntiere buogo ji. Inyalo buoge gi adiera, inyalo buoge gi miriambo, but ntiere buogo ji. Koro magi gik miyudo katimore ka. To giki winjo mbekni manego e bunge miwacho ni ntiere jok manonego bed ni kalo gi ngimagi. Ka koro achiel kuom joma ne gikwano, kopo ni ok anyal wacho ni en jatend ker, lakini king'e kaka chike mag piny ringo gi mag bandera. Ni winjo ka jatend kweth mang'eny owacho ni bandera dhi ringo nus. Ng'ama onego bed noringo ne nus en mana jatend piny. Koro kiwinjo ka jatend piny emibiro iwacho ni ngimane nyaka med riti. Koro wabunge to gin ng'a gini. To waseneno chien kae sama nigo kura moko mopogore opogore kata e sirkal mokalo. Ka wabunge mamoko kaka Cleophas Malala. Ntiere chieng' moro mane waneno ko ring kode omake sama ji kia to ring kode to be onge keth manoduogo donjne. Koro mane momiyo nikech gi seche gi nyaka jalup jatend ker embe en gi power ne moro. Embe ntiere gi joge ne sirkal manyalo konye go lweny. Ko gik ni koro telo ne idwa manye ga goko. To wakia ni onyalo gik kanye. To morals ne nikech winjo ka joge wacho ni en gi chuny marateng'. Wakia ni morals ne nyalo chope kanye ko gik ni koro idwa many gi chego teku. Tinyalo be po ka joge gi be kuro wacho ni kuwatu ng'atwa ni ema watho godo. To bende akia ni over the weekend nuneno ka jatend Mungiki machon ntiere rally ne moro manoluongo. Kendo nwaneno ka ji wero wende moko mopogore. Wende ma giwero mopogore go wan ok owuoke e gweng'no. Ok wanyal ng'e ni jogi ne wachano. Koro mane momiyo wabunge nyaka luor ne gi ngimagi.
Odede chuny marateng'ni ofwenywa na sani. Mano emomiyo awacho ni wabunge wa jok mokawo ne wafuwa sana nikech magi jok ma gisewuotho godo all through nyaka chopo sama koro Kimani Ichung'wa ochwanyore gi Rigiji. Koro onyisowa ni Rigiji en ng'ama nigi chuny marateng' kama Jachien. En osebet kowuotho gi Jachien all this time. Kata chuny Rigathi no ang'ogen okare omed bedo truthful. Onyiswa gima chuny Rigathi no notimo e higni 2 machien kata higni 3 machien mane gin kanyakla e room achiel to gipango gigi te. Onyiswa gik ma chuny ng'ani notimo momiyo en gi evidence ni wadil gi ng'ama nigi chuny marateng'. Ka kamano to kik onyiswa mbakano. Nitie seche moko ma Lydia iwacho niya either inyisa te kata werigo kabisa kik inyisa to kik inyiswa nus. Nikech in emisebet kiwuotho kode, une manu campaign kode, une manu uloso gik moko te mikakati te. Either in gi evidence fully mar chunye marateng', kao kamano to weri godo ionge gi evidence wegonwa mbaka bilano. Nikech sani is too late to tell jo Kenya mamoko gik mokabilago. Aparo ni kaber to gidhinwa dhia straight to the point kendo ginyiswa ni magi weche mwakelo momiyo wa impeach bwanani. Ma okalo chik kama chal kama odok ataro mar chik ka to chik wacho ni kidok ataro mar ma to in ng'ama onego bed ni thicho oko ma ok wadonje gik moko manyaka personal nikech chuny to ok apar ni kata jeye kanyo go ni chuny gi ler te ji 200 gi wiyego ni chuny gi ler te ji 291 mano chuny Rigi ji nikech nyawinjo kaje go uwi kaka mano iluongo nang'o patriot ni ng'ama osign gino patriot ng'ama ok osign ok patriot. Wabunge wetugo kod an aparo ni gimomiyo jogi wacho ni ng'ani chunye rateng' nyaka nene mokwongo ok apar ka nitiere emotion mora mosebedo supported gi namba mane obedo godoni kata mana mar finance bill mane liet cha nokochopo nambani tineno ka ng'ani ikone ni wek wacho wach Murima kila mahali nikech sasa miwache to koro kibed deputy president mar Kenya kuri chalo ng'ama serve mana community achiel tineno ka kata kwere ni owadwa kae dhi marach to owache mochako dhi othiane kaka modhi dala gi Mbadi be odhi okono Mbadi odhi dala gi Wandai ni kuri ng'eni Wandai antiere gimoro ma wacho ga nikech an awacho adier an truthful man ni kamoro amora kata ko yiri telo nyaka chak gi dalau koro andong winjo ka igoya na wacho Murima imbe in CS mar Kenya lakini ija ugunja mokwongo ineno ka koro sama ng'ato koro dhi timo gimoro ne Kenya ine telo mar Kenya ini paro mana gweng'u ok ipar ni gigi onego bed ni time ne Kenya nikech sama itime ne Kenya te ntiere ng'ama wuok gweng'u matiye Murima ntiere ng'ama wuok Murima matiyo Mbita koro ok onego bed ni ng'iye mana ni in gik moko te onego bed ni dhi dalau nikech sama iketo ni gik moko te onego bed ni dhi dalau nyiso ni ng'ama jawuoro ma jodalau go kende manyaka chiem ma ji te oninda kech to kendo nyiso ni in inyalo timo gimoro amora mondo in emi chiem kopo ni jodalau podi to in emi kungi chiem makata ka jomodong nindo kech to ginende makata kopo ni Kenya wabedo ni waonge godo ni ji okere te to in ibeda ni Murima to ngima koro apani mane momiyo joge wacho ni en chunye rateng' nikech en ong'iyo mana mare ok ochako ng'i kama chielo. The truth is Rigathi wacho to jomoko timo koro wan gi wenge ariyo maremo either way nikech ripode mokunyo wuok chien ka kineno allocation mar pesa mokete yore e gwenge mag Kimani Ichung'wa is not proportionate gi moket e yore migero go yore e gwenge mamoko mag wabunge mamoko mok jomirima kata ok pak sirikal manie tich to nikech Kimani Ichung'wa koro ok wachi en okete in practice koro he is standing out to be much more national than Rigathi. William Ruto oketa jood dalagi mang'eny e telo moingo kabinde moko bak mana ni en kobiro to wacho simini mtu wa baba to ni wawacho ni mano koro nyiso ni
William en ng'ama chunye ler rachar kapamba. Rigathi wacho ok ahero gite, both of them ok joma beyo, but jopiny onego ng'e ni wadil gi jok ma all of them are politicians kendo all of them nigi character trait achiel mara politician. Mak mana niya wan ok wahero gik minyiso wa probably wan gi soft spot ne ng'ama timatima gike to ok wachi. Koro Rigathi makosa ne en ni amana kaka nawacho mokwongo en ng'ama ofuwo ma kata owacho gima dhi kete e mach to pod otime atima nade, pod owacha komoro wang'e to wacho ni an nyaka wachi an a truthful man. Gino ne konyogi kanyakla. Kimani Ichung'wah ne feel ni Rigathi was a hero e seche mane Rigathi wacho gik mar deeply ethnic e sa campaign mondo tan jogi e jok mano nyisowa ni Raila was not an option. To kendo mano ne en Rigathi Gachagua achiel ni mutu ya watu to the people ya Mrima, Raila is not an option. Koro kamane kaka nwakawe gi chuny maler wan joge Raila Amolo Odinga ni Raila was not an option. Kata sani ebe ok en option. Koro kata ka William Ruto bende oketo joge gi etelo is very ethnic and all that, ebe ok en ang'owa, ebe ok en option. Mane kaka wambe waluwe wan wakawo mana mbaka ne chae mwachwalo mos kwadhigo nyime kaka Raila, nikech mondo mi niwachnwa ni Raila is not an option nyiso niya kata ne udong' mana gi guok to Raila is not the option. Wambe de sani kata wadong' mana gi William Ruto ma is deeply ethnic okawo jolang'o lilo kete telo gi kiang'ang'o, wabe Rigathi is not an option. Mane kaka ne Imiya paro wach moro naneno kumoro e mbui ni ngima chalo mogo, ng'ama otielo ni emitielo ne kanyo opar ne Meru tibe Meru pore duoko. Ere thuolo ma process ni kata chenro ni duto owinjo bed ni kawo kotende kod chike ma pacho kae chakre kopedh wach ni e bura nyaka koro bede giko mare be katibu ochiwo thuolo mowinjo bed na otimore? Entiere thuolo moket mar kila kitu, anyalo outline gi. Mokwongo koro nosekel motion. Koro kosekel motion to ne koro kanya mana awacho godo ni gimoro amora masani ineno ka jobunge timo kaka public participation, debate, luonge mondo bi owuo, magi gitimo for formalities. Gima katiba wacho ni onego bed ni timore e bunge en ni ikelo motion. Kosepedh motion kacha to bedo to wabunge nyalo discuss just briefly to ing'iyo ni ji adi mosapote. Mamano kan tek wanawe inyalo tere sani to wabunge discuss sani to gi supporte tiyudo 2/3 cha. To koseyud 2/3 to immediately within 2 days onego bed oro resolution no e Senate, nikech Senate kae ma kuku wach nitie. Bang' dala ariyo itere Senate, within 2 days itere Senate. Senate kae dhi ng'iye, koseng'iye to ginyalo debate briefly, then they decide gidhi ng'iyo charges ka be gi reach constitutional gito nyaka gi discuss within 7 days. The first 7 days moter ni gogo gino nyaka gi discuss kaso gidhi ng'iyo ka grievances mokel gi be gi meet constitutional threshold. And if they do, they may form a committee. Koro ng'eni may ok ochuno. They may form a committee of 11 members. But aparo ni mondo gine ang dhi kete maber gidhi form committee. Mane kaka seneno ka trajectory magine dhi kawo. Gidhi form committee mar 11 members. Koro committee mar 11 members ni be dhi bedo gi 14 days. Magidwa debate godo gini, masa magi debate idhi miye thuolo. Koro kae mondo go bed ni miye thuolo, ok National Assembly. Kae idhi miye thuolo mondo bi owuon oler gik moko te madhi mbele, gimoro amora, penjo moro amora. Koselero kae to oyiene nyaka biro go kinde wakiline, ma wakiline oyiene bende koro penjo moko ei evidence manokel ka mondo giyud ler kamili, mondo Senate oyud ler. Koro committee ni dhi chak ng'iyo gik moko kaka odhi mbele proceedings gigi, kasto koro giduoko gini e Senate. Koro koseduoke Senate to Senate koro chak debate gik manokel negi ka, tichak imiye opportunity mar explain.
makoro chako biro koro Senate in person. Mamar National Assembly ni magi oketa keta. Senate kae makoro kosewuok e committee kano poni notere committee. Ma committee kucho se biro gi wakili ne, but committee pod oyude guilty. Tikele Senate. To Senate chak debate gini. To ka Senate ose debate gini, to miye opportunity en be, the last person. To temo lero gik moko mowinjo ka gik moparo ne committee ka ne okoyudo maber, makoro dwa clarify ne senators. Nikech sama senators di discuss to no wuono nego bedno bedo iye kacha. Kasto kose winje tigo kura. Igo kura e Senate. Senate kanyo. To kura no kutika go ene outcome ne koro kopo ne obedo impeached gi seche go to nego beno weyo. To koko obedo impeached to odhi nyime gi tich. Koro thothne gima bro timore. Onego bed gazettement moro. Tieri gazettement. Koro gazettement mar declare vacancy. Inyalo time in the normal gazette notice kata special gazette notice. Kaka speaker oyiene timo a special gazette notice. Koro kae mabro luwore gi how quick ma speaker ne be act. Hapa ni mano nwaneno vacancy marango. Vacancy mar position mar deputy president. Koponi othiche oko. Koponi ogo kura to kura cha oloe. Senator approve ni mondo othiche oko. Inyalo yudo ko ogo kura no sa auchiel otieno to sa auchiel gi dakika achiel gazette notice cha wuok. Ko wuok kamano to dhi miyo lot of challenge high court. Nikech koro vacancy no se bedo declared. Koro case nyalo ma bedo gima high court koro nyalo mana timo en wacho ni gie seche gi kik ng'at machielo cover that space nyaka wa winj case nete. Tiyudo ka seche moko gin jibetinde rie kasto gik moko be odhi digital. Emo meneno ka Senate nyalo chiwo the gazette notice kata sa uchielo tieno no. To ibro yudo ka embe wakile ne dhi beda ready gi documents. Gise upload gi mane judiciary tinde wan gi filing portal. Itie katia go kura ne to gichulo filing fees. By the time ma Senate kuro tieko golo gicha kech kura kadong tinde giwuok kacha to waneno. By the time magitieko go mogik ibro neno ka kech gin 10 allegations. Uneno kuse lose a day. Of course ungeni gini osebedo impeached. Uchulo filing fees. Kuro case obedo filed before declaration of vacancy. Kuro mane gima paro no bro tim. But kang'iyo taneno ka gidhi on a side mar committee of the whole house ka gichopo e Senate nikech 11 obro fight mondo gidhi e committee of the whole house mondo nere ka gima en gi fair chance nikech 11 ingeni committee gi ibi yier from different sides to inyalo yudo kaka sani onge side ne moro malong'o ma onyalo wacho ni this side ni kora. Koro obro opt it will be easy mondo the house owach ni ok wadwa keto the 11 people in a situation mar determining this whole thing. Let us determine nikech Senate ok duong about 67. So I see a possibility mar the whole house kaka nyocha ne gidhi mar Kawira Mwangaza gibro the whole house nikech case ni is very important. Mabende kata senators moko might not want to stay out. The 11 members ema deal with the case. So I see that as a possibility, as a high chance. Mondo give the whole house koponi gichopo kanyo. Ante kod penje wa Senate kanya dugo matino chakwa ka oywe nyakorongo jong ma en bakoromo. Uchakwa yo kendo kata mama koro kwa dugo ang nwangimo bende kuom pachu mugola neno ka jama chalo January ato wacho ni Gachagua koro late ne wacho ni late ne silent majority kik chae kikuneni pi ukwe mano etut mare. Anawachi January bende ja UDA motegno koronga jangwa yo mateno en bakoro medkete mane kada Mogi TV kikidhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check.
Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nip Nap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Experience mara ni when I was starting, iti ndalo mana pitho to thote, kata thoth gi tacha ka pitha tinde gi gitima ne puodho ka kendgi. Sani koro kamany, koro jibiro ka kendgi.
Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' wantiere tielo mogik mar chenoni mar Mbakoro mondo kamano kuom edukete mana kara Mogi TV na singo kawo moko kuom pachu kae kotendre kod twak mwadhigo mbele podan kod wenda Mesha Kodede janon siasa kachiel gi Gada Guko ma en okil wagoyo mbaka kotendre kod wach mathicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua apisi paro mo pedhi od bura odiochieng'no manyoro gi Mutuse Mwengi ma en ja od bura ma Kibwezi parono bende koro higoe mbaka kendo geto ombulu kinde mabiro ndalo machuok mabiro omiyo dwer mar kawo pachi bende Nyakorom Gajwang' kwang'io kacha moko kuom duoko kata paro momiyo Fredrick Osuru wacho kacha ni oyawre wacho ni omos ne jotelo paro mar thicho oko jatend ker to en kare wacho ni kaluwore ni osebedo mana ka Mount Kenya emoluorore pile ka pile kaito wacho kanyo ni kapo ni George buro thiche oko to doho oduoke obro tiyo nade gi Ruto. Fred Osuru ang noduok mano kaita chaka mar Bahati Africana wacho kanyo ni entiere county 047 wacho kanyo ni jalonyo che siasa Mesha Kodede apenje ni to yamb siasa ochomo kanye kata kwa dhi mbele to dichalo nade piny Kenya kae to ka gin joma nono kendo rango yamb kudho mar siasa ni apenje to jatend piny Kenya William Ruto ok nyal donjne kata ok nyal thiche oko koso ang maduok mano bende Bahati wacho kacha kawo mar Bahati bende wacho na piny ne okil Gada Guko ni to gik mitudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua penyo ni begin gi oteku moromo wanyalo methiche oke apisi to be jalup jatend piny nyalo dhi mako apil e doho kata mana bang' jod bura thiche kapani mano wasego mbaka bathe ang no pong' wiye kamodong' kata wacho onaone thiche oko jalup jatend piny Kenya ok bi konyo gimoro amora e pacho kae kaito Bahati dhi mbele kacha kowacho ni to onyalo mana nyuolo koko kod ruombruok mar uchumi mathurka mogi kaka opach Ruth nyathi Ochieng gi Abdalla Ruth wacho kacha ni bucha thicho Gachagua en oyuma kendo wacho ni en ketho saa nikech kata kokalo e bunge to Senate ok nyal kalo wang'eyo ni od bura nitiere siasa madhi e nyime to Senate to nigi jok ma pachgi leho dede ageno ni winjo mano ka en wacha gross misconduct to ker gi jalup ne oseketho gi te maka en luwo chik to kare ber gidhi giduto jogi noyier kaka package koro girit gitiek tam mondo gidhi giduto oluwo to ka en moja inako giko Abdalla mar Katito wacho ni embe entiere kodwa wacho ni de owe jalup ker nikech Kenya ka inyalo non to jite richo Odede erokamano jawinjo marwa moro penjo ni to yamo chalo nade yamo ena kaka pile yamo amana kumoaega kumgi odhi kumadhi wachiko 2027 yamo to siasa ni also has everything to do with 2027 nikech wang'e circumstances mano kawogo Rigiji kiketo ka to Rigiji no temo gwere gi ma nyose gweta Uhuru Kenyatta mondo gi obed ni ene kingpin masani koro gomo dok ir Uhuru no so siasa ma wan go te gima ok awinj ka donjo na ahinya en ni wadwa chako keto Murima as the center of 2027 politics onengo wabed gi other issues mariwo the whole country makwadhi e 2027 elections to wan gi agenda mar Kenya to komwarieni nyiso ni clearly agenda mar 2027 election bro bedo Murima othiche kata weye whichever way Murima ema dhi bedo agenda maduong' mar yiero mane kama neno ka yamo ni orieyo machielo maneno en ni either way jogi ok dhi tiyo nikech janeno ne penjo kadipo ni be gidhi tiyo kata kadoho duoke wadhi bedo gi situation machalre gi 2018 running to 2022 manie kind Uhuru gi William Ruto makoro nikech constitution omiyo ker kata jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar miyo bwana ni tije monengo ti kaka principal assistant obro golo ng'uko lwete mar miye tije monengo ti
kaka nyoseywak ni osegole WhatsApp group cha idhi gole grube modong to kosegole to obro idhe wi gari to koro luorore alwora Mrima the whole term maka gi 2027 to en samoro ok obing'iyo winning an election but making sure no deny William Ruto the vote ma Mount Kenya. Mano kende tich mobro dong kotiyo. To kopo no duoke to ok gibitiyo kako onego giti. Gibro bet ng'ato ka ng'ato ng'iyo bathe nikech weche mawuok ka matindo tindo mawacho kaka nyi winjo ka koro wabunge lieko kagi kacha ni ngimagi ok gin go sure about these things mana kaka mar president bende gidwano rit mapek to e kaka jakocha bendo sewacho ni gini itemo mienego gi thuon nikech nyocha winjo kowuoyo gi jofwambo to wacho ni mabende jo Kenya mang'eny be ong'e mano somehow there is some bitter truth around it nikech kane gik gi ochakore te mag Gen Z gi ne mokwongo ne Russia according to Isaac Mwaura ma en jaloso e lo sirikal to kowuok e Russia to bire Uhuru Kenyatta to koae Uhuru Kenyatta to oringo dhi Ford Foundation koae Ford Foundation to koro duogo go tach ka Rigijika koro Rigiji penjo ni ere kaka gini dang ring kama nikech sama koro giki Rigiji to koro tudo Rigiji nyaka gi weche mag gik moko niya koro ngima jomoko nie danger to seche mane en Ford Foundation ng'ama ngima ne nie danger gi gik makamago so gigi te kawang'iyo to nyiso ni the long route magisedhiye ma ng'ato se drag wadgi all round kata giwuondre sani ni wadok koro gik moko sawa wadhi tiyo kanyakla jogo ok bitiyo kanyakla so japenjo mane penjo ka dipo ni jogi dhi tiyo nang'o kata kopo ni koto duoke en ng'ama koro dhi wuok very defiant en ka koto se duoke to koro en defiant en otimo mana campaign gik miriembe sirikal en koro odhi ong'iyo ma bank account ka dwe rumo ka msaro se orne gi allocation monengo tigo e gige nego to pesa ne miwacho ni en gogo anakiage but miwacho ni en gogo koro oburo mana keto oko kanyo ko oluorore otimo campaign to loso group modwe bedo godo e yiero mabiro. Erokamano ahinya Meshak. Gad kaduogo wadonge dakika matromo ang'wen kama kende tieko twak. Wach mar Senate. Awinjo ka achiel kuom ajurano wacho kanyo ni chal ka gima Senate nyalo rese. King'iyo senators ma wantiere go sani en to wacho ni senators gin joma pachgi liw kendo en kod giyie ni gidhi luwo pachgi no kendo gidhi golo ng'eto makare. King'iyo Senate ma wantiere go sani bende ginyalo reso jatelo. Kapok wang'iyo Senate no tadwa ni okwongo wang'i wabunge oyiergi kaka oyier senators kendo iyudo ka senators to oyier gi ji mang'eny moingo wabunge to josiasa gen josiasa kaka iyiero mbunge kaka iyiero senator chieng' miyiero gi be chalre koro gi sechegi kik wang'i individuals nikech wakia gima iwacho ni dhano jakwadh chunye ka wang'iyo legally to grounds ka ginyalo kale Senate grounds go nyalo kale Senate kwa ng'iyo gi evidence kaka noketi dongo neno nyaka pichni koro grounds nyalo kale Senate lakini okanyal wacho gi sechegi ni senator mane madhigo kura to kata mane ma ok dhigo kura. The only other thing mwanyalo timo mondo wang'e gini nyalo kale Senate kata nyalo fail en ding'iyo numbers mamano tapao ni jawinjo ni nyalo bedo piny kende mogo modhi ong'e ni ODM nigi ji adi, Wiper nigi ji adi, UDA nigi ji adi, to ng'eni jo UDA gi mane mosebedo ka wuotho gi jatend piny to mane mosebedo ka wuotho gi jalupne. Koro kanyo nyalo chako go kwande to gi seche gi an ok anyal wacho ni jo senators stage mariek kata senators stage mofuo mana dhi bedo ka wuonde. Kwa tieko mesha kaduogi hiri matin ponono ni koro othich Gachagua kendo koro jatelo bende koro waamua sani no wane broad based nano katwak dhi mbele kanyo ganda wuoyo kage kacha moko neno ni jaluo ema koro chal ka gima jatend piny oliere nikech osegolo yie mane jomulima ntiere go kode. Diponi king'iyo gangochi mar jasiasa kata janono chego mag siasa oganda luo nyalo dhiro rute ker kuom thuolo machielo 2027.
Erokamano Lydia. Gik moko ariyo are very important. Kata mana Senate kopo ni gini ochope. Motivation mang'eni because William Ruto jasiasa kendo en jasiasa man gi experience. I am very sure ni sani mano e pala moting'o eng'eye. Nikech kopo ni joluo kata senators me Luoland owinjo fununu moro matin kata en miriambo ni gini dipo ka odhi korwa, to mano is a motivation mondo gigo kura mondo ng'ato odhiye. Jo Mount Kenya bende nitie moko manyalo go kura ni after all gini duogo karwa, ya ma sitwa oduogonwa. Jomoko bende kabinde mamoko be. So aneno ni ma en siasa makoro William Ruto modong ka tugo. Nikech ma biro bedo motivation. Samoro onyalo tugo gi jomo opogore oluongo ng'ani onyiso ni gini dhi koru, gini koro jite dhi bedo gi motivation kucho. Kendo ma okoni ma siri. Koro idhi nyiso jok ma e gwengeu ni wago uru kura ng'ani odhiyo nikech gini biro nwa. Ose confirm na jomoko be kamano. Bang'e no te ene modong gi gini ene mong'e kumotere. Mano namba 1. Namba 2, ka abede kom William Ruto sani gi lenses ga, abro neno ni either way chal ni ase lose Mount Kenya. Nikech kata ka ng'ani oduogo. Nikech the message mosedhi Mount Kenya en niya ose sand ng'atwa, ose sande ma kopo no konyore to konyore mana gi tekre. Ok gibi attribute konyruok. Gilamo actually mama sa olemo matek ma Nyasaye ogole bursi buoche. So bro bet ni gisechwanyore gi William Ruto. So ka an William Ruto to kora chako go kwan niya dang aduok gini koni to either way adhi lose kura makoni. Okatere kumachielo manyalo miya opportunity mar consolidating that whole vote. Kamed gima go mondo keta ahead of the next election. So there are high chances memo mi sympathize gi jo Mount Kenya ma feel ni komno margi onge kumondike katiba ni komno nyaka bed Mount Kenya. It will be a decision mar William Ruto and William Ruto alone. We Ahmed kanyo matin. Siasa mowachomo ni odhi chalo kaka siasa mar Moi to gi joma moko ndalo ne mano orul telo. Kech mondo sani Bigosi Ruto the maintain telo. Ineno ka mano chune mose kao Joho Keto, wan gi Wandai, gi Mbadi Gini, wan gi Oparanya. Koro otemo consolidate zones mag ODM kata mag Raila. Nikech ong'eyo ni zones gi be mano maintain Moi bende telo. Nikech ong'e maber kaka ndalo cha gima notimore jo Mount Kenya ne ok gidwar Moi nikech Moi nosando nyathigi Mamatibo mano goyo molokore janeko. Makura nigo ne kata ko janeko kamano mana nikech sympathy mane gin godo kode. To seche go be ne iyudo ka ne pud gitemo matek jo Mount Kenya gogo mane giyudo achiel ariyo gi moko e Ukambani to gi North Eastern mana matin. To kor Moi kwano ma en nyaka nogo en kako dwa kao jo Kisii, Western, Waluya, Joluo to gi Coast. Mamana paro ni kaka Ruto ne osekelo Raila on board. Aparo ni mano gima ose achieve ma to gi Mount Kenya North Rift Valley bene mane en godo sana Garissa, Mandera ginigo. Bido ka already ne en gi jogo. Koro en odong mana ni adimo dhi kwanyo e Ukambani kachacha. To kose kwanyo mago to kendo koro gima jogi dhi time onge. But gima lich en ni o maintain gi ODM mondo omakne thoth Kenya. Kai sukuru gwenge to kore ni mungi kako dilgo. Ado kama na nyakoro mmoja wana Gada Guko ma enokil kachiel gi Mesha Kudede janon siasa wasebedo kodgi e thuolo ni mara chenro mar mbakoromo. Imiketi Ramogi TV wagoniero kamano no chako kacha gi Joyce Oduor eloe kaito giloya bende. Kwayo ni odiochieng' makare oriti masani nyinga Lydia okay.
Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number